ma obiu kuom mwangaza kendo koro adonje weche mag omenda mar Hustler Fund. Report mogol gi piny owacho kokalo kuom migawo mar ohala kod riwruoge mag siasa kod riwruoge mag saga nyiso ni Kaontis ma Kaluo gin moko kuom kauntis motelo e kawo hola mar Hustler Fund. Jatend migawo mar ohala kod riwruoge mag saga Simon Chelugui onyiso mor mare ni thoth oganda jo Kenya orwako aguch hola mano komedo jiwo oganda jo Kenya mondo oti kod omenda no e nyayo dongruok margi. Ndalo apago chiko nyaka ne keta yanga guch hola mar Hustler Fund. Jatend migawo mar ohala kod riwruoge mag saga Simon Chelugui wacho ni kidieny mar ariyo mar hola no ibiro keta yanga dwe mar ariyo higa manyien. Omenda mibiro yaw ne grube mag chama kod riwruoge mamoko kokalo kuom riwruoge saga kata sako. The Hustler Fund has 4 products, namely personal loans, micro business, SMEs, and startup loans targeting various segments of the population. The starter bill is an opportunity that will give all young graduates with great ideas an opportunity to grow their business. Nyaka ethuolone piny owacho lero ni osechiwo omenda maromo bilion 9.5 ne oganda jo Kenya. Ka bilion 2.6 oseduoki, malo milion 470 oseketi aguch kungo ka jo Kenya milion 2.6 osenuore ka hola no. In Nairobi, 1,413,118. In Kisumu, 303,284. In Homa Bay, 246,512. In Kakamega, 427,917, to name just but a few. Bang piny owacho mar Kenya Kwanza ka otelo ma pachuka ne gichiwo report ni kirop omenda ma pachuka ne giyudo kaninono ka penjo maduong' en ni omenda mar Hustler Fund to nogol kure to be otenre kod chike ma pachuka. Treasury is the right institution to respond to the sources, because us as a ministry we make requests to fund our programs, to fund our activities. We published through Treasury the regulations to establish this fund. We went through parliamentary approval first through the delegated legislation, and later the regulations were tabled before the full house and was approved just before we launched the product on 30th. Bok mane moko kuom oganda ni gone en mano mane liekore ni ibiro tweyogi ponono ne girem duoko omenda. Wach ma jatend migawo no kwero ko wacho ni omenda ni ichiwo gi chuny ler kendo winjo jo Kenya duoke ma okologi. There are no collateral and it's based on trust. It is based on the government has taken a risk on all Kenyan hustlers, and it is up to individual Kenyans to rise up and honor this and this relationship, because you have an opportunity to grow your borrowing capacity from that lowest 500 shillings to 50,000. Hola mar Hustler Fund na chiel kuom singo mane kweth mar Kenya Kwanza osingo ne jo Kenya ponono ne giyudo telo ma pachuka. Penjo maduong' en ni omenda ni bende oganda tiyo kode e yore mag ohala. Lydia Okeo, Ramogi TV.